Jotelo mochung' ne yore mag ombulu IEBC e kaunti ma Bungoma, Grace Rono, osingo ne jolut ombulu kod jochung' e yiero man thuolo kendo ma huyanga e yiero madundo ma kiny timore Kabuchai. Koloso bang' chiwo twak e kinde tiegruok mag karende mag IEBC, Rono noyango ni onge chochni moro amora manyalo bet e yiero ma tich ang'wen no. Omedo notese kod sanduge mag lut ombulu duto oseiki kendo onge gwenyruok moro amora. Bende ojiwo joma ondikore kaka jolut ombulu mondo bi ochop ratichgi mar rie katiba. Bende Rono nokone jodak ma Chwele kod Kabuchai ni arita kwe ni kare. In Kabuchai Chwele to keep calm as we reach the near end to elections. Let us shun violence because we still have the same. This is our home and we would like to have a peaceful election. We have 21 registration centers, but you see, as per the Constitution, the Elections Act 2012, 2011, a polling station should have a maximum of 700 registered voters. So if it goes beyond 700, that forms another polling station. So we can have a registration center with more than 700 registered voters. When it comes to elections, we divide it by 700. So a polling station with 1,000 voters will have a registration center with 1,000 voters